Kaluwore. Nang'e ni macha lweti. Eh, macha lwet. Kaluwore gi kaka nopake. Nowacho ni e buge ma samoro biro ndiko mbele ka. Mbadi e nyanga. Eh, Mbadi obiro keto kaka achiel kuom jogo ma nyaka to sigande bede iye kanyo. Erokamano. Manyalo paro motelo e chak higa kata giko higa mokalo ne watemo loso e wi wach aguchegi to ahinya ne wachiwo mahina ahinya ne agulu machielo miluongo National Infrastructure Fund ma bende en agulu ma jiwo chenro mag kata keto omenda minyalo tim godo dongruok ma ka gi kacha ma be chien ka nyicha ineno ka nopuodhe kendo mobedo moket nyaka aput ma bende taye mwafwenyo mwa jopiny koro sani ang'e nong'eyo tiende nikech koro en ma itimo kode dongruoge madito gima chalo ka koro mar SGR cha gima kamago. To koro tenge kanyo ne nitiere machielo ma bende ne ochalo ka gima oling' e diere kanyo iluongo ni Sovereign Wealth Fund ni ma koro gikone en be koro ero chiere kendo ma odhi opuodhe ma koro obedo chik. Koro wan gi Sovereign Wealth Fund Act ma opuodhe higa ni mar 2026. So Sovereign Wealth Fund ni samoro ing'e ni kinde mokalo yande ne gin mbaka gi nok go e Kenya ka nikech kata mana Afrika ka ok pinje mathoth ahinya mosekawo okang'. To nikech kaluwore kod samoro kaka pinjegi tayo chenro mag gi. Aparo ni Kenya kaka iwinjo John Mbadi jatend migawo mar omenda owacho, Kenya odeko ahinya mar chako aguche ma okunge nikech kinde duto ineno ka iyalo mana wach kungo yan kungi kungi nikech odiochieng' ma kiny ikia. Koro pinje nitiere mane osekawo okang' ma kama kendo mane okawo okang' mar kungo. Koro Kenya oseyware ahinya kapod ok okawo okang'ni. Kungo e bwo agulu ni mar Sovereign Wealth Fund ni pinje ma osetime kuom ranyisi piny mar Botswana mane ochake higa mar 1994 kendo mane otise ni Pula Fund. Koro ma en gima gisetiyo godo gima gisekunge omenda mag pinyno. To omenda gi ikungo gi e yo mane? Nikech samoro ng'ato nyalo penjore ni to pinje moko go osetime e yo machalo nade. King'iyo piny mar Botswana, piny Botswana nitiere kod kit mula moro motise ni diamond ma bende nitiere kod nengo ahinya. To diamond ni seche ma ikunye gi kembe ma imiyo rak mar kunye kata kembe mabiro ma ka yudo lesen mar kunyo, nitiere omenda ma gichulo ga miluongo ni royalties. To omenda ma gichulo gi gin e omenda ma koro ing'iyo ni atamalo margi kata owinjore bed ni ichwalo gi e agulu mar kungo. Gimomiyo itimo ma kama, nikech mwandu mowuok e bwo lowo gi thothne king'iyo gi ok gin gik minyalo wacho ni nyalo dak aming'a. Samoro inyalo kunye ma kachopo kamoro to koro orumo ama samoro ochopo kamoro tiwacho ni ah, koro ka oseketho alwora ahinya ok wakuny kendo. Koro samoro orumo. Gik miluongo ni deposits gi rumo ga. To koro kapo ni ikunye sani muchame e higani te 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 kata higni 5 mokwongo uchame te morumo. Joma biro biro higni 30 mabiro ma gima gikunyo onge to agulu bende giyudo ka ni nono gibiro dak nade? Koro emomiyo ne jo Botswana obiro mong'ado ni aa, kech gini sani wakunyo mwandu gi sani, wantiere kod diamond sani ma wakunyo to mwandu wuok e iye ka. Waketie kungo moro manyalo biro rito tieng' mabiro nyime, kungo ma bende nyalo biro reso midhiero manitie, gi kungo ma bende nyalo biro konyo e chenro mag dongruok. Botswana nogo okang' ma kamano kendo sani gisego okang' ma bilion margi laro ma 600, bilion 600 gi wiye king'iyo omenda ma Kenya. Mano mana higni manok machien ma 1994. Piny Norway emiwacho ni en piny mosego ndawa marariya ahinya e kungo kokalo kuom agulu mar Sovereign Wealth Fund ni. Nikech sani gin omenda ma gisekuno e thuolono te en madirom omenda ma Kenya king'iye to en trilion 284 gi wiye. Mano ing'e ni nyalo tayo Kenya kuom higni 67. Ik omenda mar Kenya achiel en kaka sani ne wan trilion 4.2. Manyisi ni kapo ni ne jo Norway okawo pesa cha momiyo Kenya tere ni Kenya kauru ma koro daguru. Higni 67 ka onge omenda moro amora michoko e piny ka, onge kumiome pesa moro amora, wan wabedo abeda, wan wachiewo to abale mwagoyo awach kacha to wachako duogo to watoya, to chiemo mwachiemo achiema, higni 67. Koro mano nyisi gima kungo no en. Kenya ka, e chenro mantiere mar Sovereign Wealth Fund ni, sirikal ne ng'iye ni en kungo madhi kawo en agulu achiel mantie kod kidienje 3. Kidieny mokwongo en mano miluongo ni Stabilization Fund. Matiende niya, Kenya bedo kod omenda moro monyalo tiyo godo e reso midhiero mathoro tuchgi. Samoro kaka midhusi mar coronavirus nowuok cha. El Nino Kanyo ne biro. dwaro omenda. El Nino biro, oula ywero ji kano, kata kamano kamano, gik ma kamago, midhiero go. Omenda ma kamano konyo e reso. Samoro gik ma thoro timore midhiero gi kelo ga pek ne ochumi. Sama ochumi obedo gi pek ma samoro nyawo koro nitiere mar ochumi, nyaka yude omenda minyalo res godo mondo ochier godo ochumi no. Erokamano. Ne nitiere nitie machielo kanyo mar dongruok minyalo ng'i ni kokalo kuom omenda kosepuodhi kiwango moro mar omenda inyalo tim go dongruok moro, to ok en dongruok miketo e chenro moko mang'aw ma ok nyal kelo ohala. Nyaka obed chenro mar ohala ma ok nyal kelo lal. Iluongo ni non risk projects. Kaeto nitiere machielo koro mar kungo ne tieng' mabiro. Ma koro dhi karo 30% mar omenda manie agulu ni. En ikunge ne tieng' mabiro. Ka ranyisi sani wan gi gold ma koro ikunyo Makalda. Makalda. Gold ma Makalda ni higni 30 mabiro ok wang'e kata obiro bedo kata ok obi bedo. Jochina gi jomamoko makunyo gold gi, omenda mawuok kanyo go owinjore bed ni odonjo e agulu cha mondo kiny kata higni 40 mabiro jo Makalda biro yudo gimoro e agulu. Kata kapo ni koro gold cha onge, to agulu nigi gimoro ma ginyalo chako godo ngima. Erokamano ahinya, Koro Ken. mago gin kaka koro chenro ma kamago mar Sovereign Wealth Fund no dhi chalo. Erokamano ahinya. Governor, director parona ka ni sa orumo kendo luongore mana